money. Yeah, okay. Ne wamiyogi. To counties isemiyo pesa? Counties bende Up ywak ni pod un gi to gope. Yes, wasemiyogi up to dwe mar 12. All counties. Dwe mokadho ni kende ma pok uchulogi. Dwe mar achiel ema pok wachulogi, ma be wachako, wabro chako chulo Karang'o? shortly. Even next week. Ing'eni gigi depend on the cash flow. And by the way, gima watimo gi counties, Trevor, emomiyo ka ywak gi sani ni piny. Nitie a few mago koko. Wang'iyo balances ma counties every day. Wan gi gima iluongo ni CRF account. Ni e central bank ka. Nitie counties moko mineno ka balances gi pod oingo kata one month to gidwaro pesa. Pok gitiyo gi pesa. Pok gitiyo gi pesa for whatever reason. Koro wang'iyo balances, ka like last time county mane wakwongo miyo pesa ne Nairobi nikech they were already low, they were almost zero. So any county mose drop to around 20 15% to wa release ne pesa early. Then gik a point makoro wamiyogi te kata koro gin gi balances nikech ok wadwa accumulate wan be pesa mang'eny. Ineno ka the first time nyaka chiegni counties bed form 2024-25 June last year ne wa close kwa onge kata 1 shilling gop jo counties. This time be wadhi timo the same. I'm only keeping backlog mar kang'eny to dwe achiel. Counties ok bi cripple, the activities ok dhi chung', ok dhi kethore ni pesa onge. Ing'eyo ni an awuok e party mong'eyo weche devolution, mano e gima ong'eyo ane. Abro support devolution with all means. And mano emo anyisi ni onge county mabiro bedo ni ok nyal chulo salary. In fact, awinjo ka counties moko wacho ni kia gidhi e bank olo loan. No county should go to the bank to olo loan nikech wang'iyo their balances. An ok wawegi. Yeah? Achiel kuom counties ma seche moko ne ok spend pesa in my view very well, ok ang'eyo kata but ok gibed gi balances ahinya. En my county mae. Like last time, ka counties bedo ranked en about 13%. Nikech waketo gi in percentages. Kidong' gi less than 20%, we give you money. To ineno ka gin gi like 13%. Moko nigi 2 months pok o spend. You wonder why. So wa monitor gi county ka county ma balance ne bank fall below 20%, wa release negi money. Mondo kik counties odhi e bengi ma commercial ni gidhi olo gowi. Okay. Ok wanyal tieko mbaka ni kapok wadonjo e weche mag siasa matin.